Nyakorom gajong wadhi mbele gi weche manyien. Migawo mar pii e kaonti ma Migori kotenore kod obila otima pedha ne jogo ma ok chul nengo pii ji matudo pii odundu mag pii e tok chik. Tend kaonti ya Migori lero ni ji ma ose kenegi pii nitiere kod gope ma ok tin ne milion 34. Kaonti no bende wito pii ma ok chuli atamalo 48. Apisa maduong' e migawo mar pii e kaonti ma Migori Fidel Majiwa owacho ni pedha ni dhi konyo kelo lokruok e sekta mar pii ma osebedo kod midhiero mar kuo mar pii kod gope. Apedha ni makao kinde ma jumbi ariyo bire kino piny owacho mar kaunti ma Migori yango ni jogo eko magisemiyo pii koro pontie kod gopegi maromo omenda milion 34. Kaunti ma Migori bende wito pii moko chul ma idendo kaka non-revenue water maromo atamalo 48. Non-revenue water as it is now stands at 48%, and we have a lot of debts owing up to that 4 million. We are being mandated to protect water critical infrastructure and to support measures being undertaken. Apisa maduong' e migawo ma pii e kaunti ma Migori Fidel Majiwa wacho ni apedha ni dhi konyo e kelo lokruok e sekta no mar pii ma osebedo kod midhiero ma opogore opogore. Sensitize jopiny mondo ging'e ni wadwan mondo pesa wa magin go wachok nikech mane ka jotich ma miwasko nyalo yudo chudo e yo makare. Koko chulgi e yo makare to miyo pek bede kod ka supply mar pii. Majiwa lero ni nonro mane gitimo e kinde machuok mokalo ni oyango ne nitiere kwan oganda mathoth ma otudnegi pii e tok chik ka gitenore kod moko mapisas matie migawono mar pii. Nitie jok man wayudo ni gin giyudo pii ma flat rate, to ng'ato yudo pii ma flat rate ni inyisa chul 500 to ng'ani to uso nyaka pii. Mano wayudo ka afisa wa moko be ne gini. Ka opogore kod apedha ni, migawo mar pii e kaunti ma Migori olero ne gintiere kod chenro mathoth mar keyo pii e kaunti mangima. We have some ongoing projects, last mile project that is intended to connect some other 4,000 connections. E seche ma migawo mar pii e kaunti ma Migori wacho ne gikore mar neno ni oganda duto e kaunti ma Migori do pii maler. Dwaro margi en ni oganda bedo koro ti machiegni kod piny owacho mar kaunti ma Migori mar geng'o kuo mag pii. George Juma, Ramogi TV, Migori.